technology kata weche mag lony nasani konyo ahinya mondo mi oter mbele weche makamagi. Kwachako gi weche mag communication, yor wuoyo kata yor poro wach gi different parts mag piny ni. Na indio kanyo anyisi mbele kanyo ni ne wandiko email kwadhi waito seche 2. Sani nyandiko email e simbi mokidhe kamora mora. Kor wach mar communication en gima osebedo ko odhi mbele sana Kenya kaini. Smartphone penetration manyiso ni jokenya mani nigi simbe manyasani molongo ni smartphones giendi kendo ging'eny kabisa kendo gikonyo e communication kabisa kinde mathoth. Iyudo ni kendo ka ng'ato dwaro mondo ogo sim kamoro, ka ng'ato dwaro oro pesa, ka ng'ato dwaro mondo otim order kata mar gik moko mouso, en gima dhi piyo kabisa. Koro ni ka communication odhi mbele, gik moko dhi piyo. Wanyalo loso pesa mapiyo. Kendo okenge mar loso pesa kaka ni pesa dwarore kendo koro masani mondo mi wadhi mbele. Iyudo ka koro Kenya ose embrace kendo jo Kenya osekawo atua mar loso biashara gi kendgi. E yor gima nyalo luongo ni startups. Kembe mang'eny chakore e seche